Raila Odinga omako chung' motegno ni opuoyo ting' ma jatend piny Kenya William Ruto nyocha okawe. Jiwe kendo gone campaign e laro kom mar AUC. Raila wacho ni Ruto tiyo matek makik se yo mora mora. Korka kore jatend piny Kenya William Ruto to wacho ni kata obedo ni chunye lit ni Raila okoloyo komno omoro gi chia mar Odinga kendo sinani ma osekete kanyo mar kata manyo kom makamano. Ne gilose romo mar chiemo kanyakla bang' yiero mar AUC. Ruto singo ni koro giduoge pacho kaka gimakore kanyakla gi Raila Odinga mondo migiriw wi oganda jo Kenya kanyakla. George Bati nigi ler. En yiero manyodhi ataro gi dwaro mar johera mag Raila Odinga to kod piny Kenya kanyakla. Yiero maduoko mare oyango ni Mohammed Yusuf e jaloch mar kom duol matayo riwruok mar pinje Afrika. Kata kamano ka opogore gi kaka paro nyalo bedo ni lit kod kuyo biro bang' rem yudo kom e rang'iny makamano, Raila Odinga kod jatend piny William Ruto to ne onenore kama chunygi ok otho kendo ginyiso mor ka gidonje magawa ma Sheraton kama ne gibede gi romo gi jo Kenya mar chiemo kanyakla. E twak margi e thuolono, Raila Odinga omako chung' motegno ni pod otegno kendo onge kod kibaji mora mora kata obedo ni nyoloe e yiero mar AUC. Tukishinda tutacelebrate. Tukishindwa tutashinda, tutacelebrate. Tukishinda tutashinda. Tukishindwa tutashinda. Tumeshinda. Tumeshinda. And therefore I will not regret it. I will walk with my head tall. Raila opoyo jatend piny William Ruto kuom wuotho kode motegno ka wacho ni Ruto otimo duto manyalore kendo ok owinjo bed ni seye. Oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me when I really met him. And I want to say that President Ruto did everything possible. Support this campaign. They gave me all the logistical support that we needed. That enabled me to travel around the length and the breadth of the continent. And made an appointment for me to meet all the leaders around the continent. Korka kore jatend piny William Ruto bende okoni en owuon okomor gibedo ni Raila Odinga okoyudo loch kata obedo ni en ema en jalno moromore gi lemono kendo mano nyiso ni Afrika ema oyudo lal. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest. Ruto poyo Raila Odinga kuom keto sinani e thuolo mare mar campaign ni lemono. Baba made me very proud. He was the best candidate that we could put forward. I want to tell you, as a politician, I have supported many candidates, right? On this Africa Union chairmanship, Tinga, Baba exceeded all expectations. He drove the campaign like it should have happened, and therefore I am very, very proud of you, my brother Raila Odinga. Ewi mano bende Ruto koni koro ichomo tekre gi duto e jiwo dongruok mar kelo kanyakla oganda jo Kenya. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country to work together to build a new momentum for Kenya. George Bati, Ramogi TV.